En mor maranya kwa Ramogi ni podi medo kete Ramogi TV machiegni winjo weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani ka wachako achiel kachiel gi sigana mokwongo nyinga Milton Ochieng. Riwruok mar jorekothe pacho ka Cereal Millers Association kuom tudruok gi riwruok mar Red Cross e chenro mar chiwo chiemb kony ne jopuonjre maromo gana 61 e kinde piny mabiro chakore dweni. Tudruok ma kamano biro neno ni chiemo chopo e skunde 150 e kauntis 9. Chiemo michwalo e skundego ibiro kane kuonde kano chiemo moyiedhi moket thenge kod Red Cross. Kauntis mabiro yudo kony oting'o mano Meru, Garissa, Marsabit, Tana River, Samburu gi Makueni, Kajiado, Nyeri kod Machakos. Chiemo gi biro chiwe thuolo mag piny mag tam mar 3 mabiro chakore e kor dweni. There are many other impacts that we need to be aware of, and one of it, of course, is education, that many children are falling off school because of hunger. Some children are actually being removed from school by their parents because they cannot afford to pay maybe the school fees that the school would require to buy the food. But more importantly, because this drought has also led to the loss of livelihood, we have seen especially girls being married off early in some of the counties where we are actually going to be taking this food so that the family can be given some cows in exchange for their daughter. And it's very disheartening. The Cereal Millers Association and the Kenya Red Cross Society will from today begin distributing flour, targeting 61,000 school children, 150 schools across 9 counties. The feeding program will cover learners in Meru, Garissa, Marsabit, Tana River, Samburu, Makueni, Kajiado, Nyeri, Baringo, Machakos, and Kitui counties. Jatend migao mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo osingo ne jo Kenya ni gibiro chopo singo te mane giketo e manifesto magi e kinde ma kisera mar ombulu e yiero mokadho. Jatelo no noloso e kinde chenro mar pogo chiemb kony ne jodak e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori ni e kind kauntis 29 machiegni nade mar kech kod oro podogo e tach. Owalo nochako chiwo chiemo e skund primar ma Watho ng'ere ka chung'ol bura ma Nyatike e kaunti ma Migori, ka bende Owalo ni e safar ma chiwo chiemo e kauntis ma Homa Bay, Kisumu gi Siaya. Nyanza ka ne wawacho ni tabu mokwongo nyaka wa sort out wach mar ang'owa mar sukari. Soni, Muoroni, Miwani gi Chemelil. Ne wawacho ni nyaka wane kaka rech manie ipi lupe yo maber, to rech bende nyaka waket ang'owa, waket fish processing plants edho wath ka ma ok ni rech wuok ka to dhi bedo processed kama chielo. Sani nyocha president osewacho ni siasa oserumo, wadwa tiyo gi ji duto. Omiyo wan wabiro tiyo gi county government, kanitie programs mwadwa timo koni, wawuoyo gi governors, to obe ochoko dwa leaders to wangiso gi mae plan mwatimo ang'owa ma wan godo. Wadwani wadwa lock CDF bunge kacha mondo point moro ariyo be omi nyithindo madhi e sikul chiemo, school feeding program. Kech mono nyithindo dhi e sikul. Wadwani CDF oyaw ma MP ogaw 2% omigo nyithindo chiemo e schools. Koyieri MCA tine jopiny, koyieri MP tine jopiny gi matin ma in gono. Governor, I am very happy to see my friend Mrs. Agnes Ayako here. We support the governor. Work for the people. Mane mawan go donge. Modong chato no bayowa. Nyasaye ong'eyo. Tok chunyu kik tur. Gigi kotamore nitie ndalo ma Nyasaye aodho udi nitie. Jomoko be chieng' no bi mane oyudgi. Migosi Jafeth Koome ochako tich anga kaka ogai mar bad migao mar obila kawuono kosingo mar kedo kod njore mosebedo ka medore e pacho ka. Ogai mado Martha Koome ema notayo nyasi mane Jafeth Koome chame muma okinyi ma kawuono e doho mamalo mogik e boma ma Nairobi. Gwelo ma Jafeth Koome nopuodhi gi jood bura tich ang'wen mokalo. Koome ka otendo bila tok kane Hilary Mutyambai odhi e yweyo kaluwore kod weche mag thieth kaeto bang'e nodogo gwe tao. Koome e ogai mar obila mar 4 e pacho ka. Kanoloso e kinde makamano, Martha Koome nokwayo obila mondo mi luor ratiro mag oganda e kinde ma gitayo tijegi, ka bende ojiwo jopiny mondo ti kanyakla kod obila e kedo gi njore.
do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution. Kwa hivyo tunaambia wakora, uko kule kwa estate, unasumbua wananchi kwa kudunga hao visu, kupiga watu risasi. It will not happen under my watch. I will have slept on the job. Wale kule wanaiba ng'ombe. Everybody wants to experience fairness. Even when they have committed a crime, they need to be treated humanely and dealt with within the tenets of the law. Doma Milimani ochwalo mbele ng'eto ewi buch nek mar ji adek manotimore Mavoko higa 2016. Jang'ad bura Daniel Ogembo ochoro ng'eto nyaka tarik 16 dwe mar 12 higani, kolero ni jang'ad bura Jesse Lesit mochung'ne burano ni ok nyal yudore kawuono. Burano mano ochwal e nyim doho higa 4 mokalo ne oyudo apisas 4 mag obila kod jachiw wach margi gi keth malal kendo nek mar okil Willy Kimani, Joseph Mwenda kod Joseph Muiruri mano wit ringregi e aora Oldonyo Sabuk tarik 23 mar higa 2016. Achijego gin Leonard Mwangi, Stephen Cheburet, Frederick Leliman to gi Sylvia Wanjiku kod Peter Mwangi. Is that the probation officer's sentence reports have been filed. They're on record, so parties can have access to those reports. And number 2, as suggested by the defense are at liberty to file any further submissions that they wish to. Number 3, that counsel for accused number 1 and 2 could be served to attend court before the trial judge for submissions on sentencing. Number 4, on the issue of diet raised by accused number 2, officer nani alikuja nae? Yes, I am just suggesting, because that's a matter that could involve medical observation, please present him before the in charge of the prison clinic. If there are any recommendations to be made on any special diet, I think the officer in charge is able to do that. So take him before that officer. And lastly, we'll have this matter fixed before the trial judge, Justice Lesit, on 16th of December 2022. Ila e kaunti ma Kisii timo nonro ewi midhiero mar nek mar miyo moro ma jahigni 74 maliekore ni nonegi gi wuode ewi ywaruok e weche mag lowo e gweng' ma Bomeroka e ka chung' bura ma Kitutu Chache South. Kaluwore kod lipod obila, ringre Jane Kemunto noyudi ka bade ma korachwich ong'ado oko kod adhonde mathoth e wiye bende. Wuode ma jahigni 34 mong'ere kaka Innocent Ogwongo Monyenye nondhi kod oganda modak e gweng'no kane riko dwa ringo tok nego min mare. Wachore ni rawerano nomonjo min mare chieng' tich ang'wen gotieno bang' ywaruok ewi lopgi kuom thuolo malach. Kemunto nowito ngimane e kinde manoyudo thieth Kisii Teaching and Referral Hospital. Monyenye odinne tesend obila ma Nyatieko ka ringre Kemunto rito bero ma igeno ni biro jiwo nonro. Akaniambia nimwekee ugali, nikamwambia akata. Alikuwa anataka kuchukua yote. Mamaka akamwambia kata ugali upakishie mwingine, kuna mwenye hajakula. Akamsukuma, nikamwambia acha kumsukuma, akaacha. Mamaka akamwekea mboga, akaenda nazo sitting room, akakaa. Venye alimwekea akabeba ile ugali yote, akamfuata huko. Mimi nikaingia kwa bedroom. Akaniambia maliza kukula uende unibadilishie mbuzi. Nikatoka nje. Kidogo nasikia ananiita, "Mora kuja unisaidie na kufa." Nikakimbia kwa nyumba, nikapata amepepa slash anaandaa kumpiga. Kumfuruta akageuka, alikuwa anataka kunipiga. Nikatoka nje nikapiga nduru kwa barabara, watu waliogopa kuingia juu alikuwa amefungulia mbwa. Ni mtu alikuwa mtukutu tu. Na mara mingi si mara moja amekuwa akimtishia maisha tu. Sababu kuna wakati anajaribu kumupiga juu alikuwa na yeye peke yake, ndio hasa tukaona wacha tumuletee huyu msichana wakaange na maadhi. Alikuja kwa kusudi kuuza shamba ambalo nilimkataza
na madada zangu wakamkataza usiende kuuza hilo shamba. Sasa vile alikuja huku Ushago ikawa ametangaza hapa na pale kuna shamba na anauza. Sasa alafu kwa mama ambaye ametuacha amekuwa na madharau kijana mkubwa. Sasa naweza nikasema ya kwamba ile madharau ambayo amekuwa akimuonyesha ndio huyu kijana mdogo amefuata mpaka sasa yeye ameamua kumumaliza. Duol mandiko jopuonje TSC kaachiel gi riwruok mar jopuonj KUPPET ochopo winjruok mar tieko ywaruok mosebedo kaluwore weche mag tero jopuonj kuonde maboyo ma bende idendo ni delocalization. Kane oloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori noyango winjruok mar gi TSC neno ni jopuonj manochwal e counties maboyo duogo e counties mane gipuonje motelo. Jopuonj go koro nyalo chwalo kwayo margi maduogo e counties go kokalo mbui ma TSC kapok jopuonjre ochako somo ma higa manyien. KUPPET gi Teacher Service Commission osewinjore ni jopuonj manogol e sikundegi kan manetie gwengegi onego duoki kuonde ma gidwaro ni mondo gitiye. To mae ndio wadwaro mondo timre kapok oromo Januari tarik 31, 2023. Kendo wakwayo jopuonj mondo apply online kaka chik dwaro, mondo jok ma diponi kuonde ma gintiere go ok rachnegi gin kik golgi. Jopuonj osedwaro ni mondo gin gidhi e NHIF. To kendo wan gi ng'eyo ni Teacher Service Commission nochose kwayo NHIF mondo omi jopuonj cover. To NHIF dwaro ni mondo medgi kuom pesa ma itiyogo cover mar jopuonj masani medgi bilion 8.9. Koro lweny mar miyo jopuonj medical cover mar NHIF en gima parliament owinjo gol mondo gichiw pesa mar bilion 8.9 mondo gimi treasury omiwa pesa no mondo Teacher Service Commission omi jopuonj cover maber mogik. Koro nyiso ni kawa go koko mang'eny kaka wabedo kwagoyo ni mondo miwa mara NHIF to parliament ema nyaka koro gini dhiye. Toko dhi weche tuke ni tim mar Manchester United nyowuok chien moloyo Aston Villa gonde 4-2 e tugo mar laro simbo mar